Kedo gi mibadhi e pacho ka EACC owacho ni ojiwo oganda duto mondo wuog oko kendo konye lweny mar kedo gi mibadhi masani ojimbore e pacho ka giwacho ni kedo kod mibadhi ok en tij duolno kende to nyaka oriw oganda duto. Maeri timore kinde mar romo ma jokanyo mag duol ma EACC kotelnegi kod Abraham Kemboi ni e tiegruok ma tiego oganda ahinya to rowere mawuok e dinde mopogore opogore e wi kedo kod mibadhi e pacho ka bende gilero ni riwo rowere e tiegruok ma kedo gi mibadhi nyalo konyo duoko piny mibadhi e thurka. It is unfortunate because now coming to the second picture, where do you think that is? The war against corruption cannot be won by only EACC. It is the responsibility of each and every citizen of Kenya, out of patriotism and having known the dangers of corruption, to unite together to fight against corruption. The youth of this country are the critical mass. They are the majority. And if there is to be any meaningful change in the fight against corruption, it is very strategic to engage with them, to infuse in them that liking to fight corruption, and therefore likelihood of our message reaching majority of Kenyans, and we work together to reduce corruption in our society.